Zachary Okoth Obado. Wan kode ka Nyakwar Ramogi kendo osebedo entie ka mondo mi wamenya ni to kaunti ma Migori chal nade gie sani. Jumbe mamoko manok mokalo. Piny Kenya nyo ohum ni chiegni dhano maromo bilion apar kod kata milion 15 ma pacho kaendi dipo ka nitiere koda midhiero mar ngaje kata kech maliyo ka dhano gore kuomgi. Maendi nyiso ni samoro waonge kod okenge moseketi mag bedo koda chiemo moromo kaachiel koda jiwo weche mag pur manyalo miyo wabed gi chiemo moromo e pacho ka. Nyakwar Ramogi gin weche ma ka wadok e kor gweng' to wang'iyo malong'o mar mondo wang'e ni to piny owacho mano yier e kor gwenge oseketo okenge mage mag neno ni ojiw weche mag pur e gwenge ma giteloe. Mano emomiyo wan kaendi gi gavana mar kaunti ma Migori Zachary Okoth Obado mondo mi onyiswa ni to Migori chalo nade gi weche ma opogore opogore manyalo miyo ngima oganda kik bed gi dok chien ahinya kotenore koda weche mag chiemo koda tudruok makare mano ni ohala koda chiemo bedo makare e kaunti no. Nadwani mondo mi arwaki ni machiegni Gavana Zachary Okoth Obado. Oimore. Oimore ahinya. Adwa bende ni akaw thuolo ni mokwongo mar go erokamano ahinya ne Nyasaye kaachiel to gi un kaka Ramogi TV. Aneno kusetiyo tich maber kabisa. Nuchake nyakalondo to sani koro usedhi ma koro un gi wang' jowi. Apa ni utiyo maber. Erokamano. Koro jowinjona duto kamoro amora ma untie amosou kendo arwakou e twak masani ni ubudhwa wawinj weche wajiwre uru kaeto waendelea. Koro mano e yo mapiyo piyo awinjo kituomo wach moro kanyo maduong' kabisa. Wach mar kech to gi kaka wanyalo timo kaka jo Migori mondo kech kik cham jogewa to wabed jogo manyalo bedo gi chiemo moromo kendo manyalo bedo gi pesa bende e lwetgi. En gima rach kendo malit kabisa ni e ndalo mwadake ni kech pod chandowa. Nyoro ka nyang'iyo wang' jowi nyo obedona malit kabisa kaneno ka kaunti moro miluongo ni Turkana. Kech nege ji to nyaka jamni tho nikech oro. Koro manyo obedo malit na jamni ka tho en asara. To kech ka nego ji aching' ma joka wacho ni jambgi tho, kech negogi, jogegi moko ma kech otamo ok nyal wuotho mondo odhi oyud kata pi nitie. Nye en gima litna kabisa. Koro omiyo kaka jo Migori to en gombona kabisa ni ok onego wagik e kiwango moro ma kech nyalo nege ng'atwa moro kata achiel. To kata kaka ogandawa tetete, ogandawa mar onagi, ok en gombona ni wabed e kiwango moro kata e okang' moro ma koro kech nyalo bedo ni chandowa, kech nyalo bedo ni negowa, to Nyasaye to omiyowa lope mabeyo kabisa ma kwatiyo mwaketo kata ojusi moko ma sani koro nitie to wanyalo bedo oganda moro manyalo pidhore kendgi kendo wanyalo yudo pesa kabisa. Weche mag kech iwuoye nyaka gi piny ngima. Kineno thor ma piny ngima oketo, namba achiel giketo ni onego bed ni wagolo dhier kabisa e dierwa. Kato namba ariyo, onego bed ni kech ok chamwa. Koro gin gi thor moro ka moro ma gindiko gi chakre 1 nyaka 17. To kawuono ni apani e twak ma wantie ni wadwa wuoye mana e thor mar 2 mawacho ni kech ok onego bed ni chamo ng'ato ang'ata e tieng' ma koro wantie ni kata e higni ma wantie ni. Koro nitie okenge ma wasegoyo kaka jo Migori e weche mag neno ni wanyalo bedo gi chiemo moromowa. Gin okenge mang'eny kabisa ma ka nitie thuolo tanyalo temo mulogi matin matin matin. Kuom mfano, wasebedo kwa jiwo jopur ni mondo ka gikomo to koro waweye komo moro manyachon cha. Watemie komo kata kodhi moko manya sani to bende wakom go mbolea, kik wakom akoma kaka ne deyewa komo chon cha. Macha sani ok nyal miyowa gimoro nikech ng'eny lopewa gi wasetiyo kodgi ma koro giti. Mbolea kata chiemo ma cham nyalo yudo kitekre owuon cha koro sani odhi mathin oonge nikech puodho kinuoyo to chiemo ma cham chamo e lowo kacha be rumo. Koro ber ka wakomo go mbolea. To kodhi mwakomo bende onego bed ni en kodhi ma jononro mag science osenono moyudo ni ber gi kuondewago. Kendo nyalo timo maber ma tuoche kata kute ok ochando. Mano gima onego wawuothie kabisa ni kik itho komo kodhi akodha, kik itho komo kaka deyewa ne komo chon ni koth oduma ikawo idhi ikete kamoro ma iro chame To cha. obedo go yari. Obedo go yari ni kaeto koka idhi kome. Macha ok nyal tiyonwa maber e sechegi. Wadwa ni wakomo kodhi ma kikomo to dhi ruyore ni piyo to yuto be odhi miyi maber, odhi nyak maber kabisa e thuolo mathin. Koro itiyo mathin tiyuto mang'eny. Mano e gima adwa ni mondo koro jogewa duto te otim, kaeto wakonyre wabed gi chiemo moromowa e miechwa. To mama sambla ma bende wuok wanyalo uso to wayudo pesa. Koro wabedo jogo motegno nikech kiwuotho kiyieng', piny ber, piny chiegni ni, ionge gi paro mang'eny. Paro na wach moro ma joluo go ngero ni ng'ama oyieng' siemo piny gi dhoge. Ni loka ka kani. Ng'ama oyieng' piny chiegni ne. Gavana, Migori en piny mamiyo mana kaka isewacho. Kendo adieri nitiere kothe mathoth ahinya manyalo chiek Migori. Kowuok e pur mar niang', wuok e pur mag oduma, pur mag rabuon, pur mag omuogo, pur mag gik machalo kaka njugu bende nitiere, pur mag ochele gin gik matimore kendo timo mabeyo Migori. Ok ang'eyo ni nyaka gie sani gin okenge mage moseketi ahinya mar neno ni oganda kowuok e sekta mar weche mag niang'. Nikech sani bende kwang'iyo to wayudo ka samoro nengo mar mbolea ni odwa idhe malo. Gin ang'o gini museketo kaka kaunti mar neno ni oganda ok oyudo pek ahinya to giyudo konyruok ma ginyalo jiwo godo yore mag pur e kaunti ma Migori? Nitie gik moko ma wan wawegi kwatimo kaka jo kaunti to onego bed ni wayudo sir gi bad sirkal machalo kaka national government. Wan kendwa kaka jo kaunti samoro ok wanyal, wan gi gombo gi paro mabeyo to pachwa go samoro iyudo ni ikemna mel iuth iuth. Iwacho wacho mbolea. Mbolea ni en jip mwasebedo kwajiwo ni kik japur ti maonge mbolea. To koro bech mbolea tamo wang'wa nikech kaunti onge gi teko mar kele. Nitie jomoko e diere ka madwarore ni gin ma gikelo mbolea ni to gigoyo bei matek to wach ni wasego dhowa ne sirkal mamalo ma national mondo okonywa mondo jopur te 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 nikech kikelo mbolea ne jo Kenya to ok inyal wacho ni an kaka ja Migori kende madwaro, kata jirandwa go be dwaro. Ng'eny kuonde mipuro e Kenya ka gidwaro. Koro japur tiyo matek to luch japur dhi kayiem nono nikech jogo monego bed ni konye mondo oyuti maber kar konye to diye. Koro osandore. Otiyo gi garama mang'eny to gima odhi yudo to thin. Kaka sani mbolea koro osedhi nyaka kia siling 7,000 bag achiel kama. Siling 7,000 kuma japur dhi yudo 7,000 ni onge. To japur kosepuro, kuom mfano puro kata mana odumbe, ong'iewo mbolea neno, ogolo garambe te te te, gima koro chieng' moro dhi yudo kocha onge nikech bei bende ichako idhi kethone kono. Koro wan gi jomoko ma dho ngere luongo ni cartels. Cartels gi hinyowa e okang' moro amora, gin ma githirowa kabisa kabisa. To ginyal rumo nikech ging'e kaka gitudore gi malo, awachi ni gi malo, malo koni, ging'e kaka gitudore. Iwacho wach mar tiang'. Tiang'wa ni bende wan e gi tabu ya kutosha. Japur temo berne to yudo gima ber moromore gi luche. Japur puro timo gimoro amora midwaro. Koro ka gik tiange no ok dhi betne wang' sa, ok dhi chule wang' sa, chudo be ichule mathin. Osikne mana ni un bechu tek, ugolo sukari bei matek. Ok en kosa mar japur kata achiel. Nikech awacho chien kacha ni japur ok ket bech mbolea bed matek. Ikelo ne mbolea gi bei matek. Koro japur onge makosa kanyo. De koro ni joma kelo mbolea ka kelo ne bei mayot, to en bende tiange cha onyalo uso e bei mayot. De koro ni puro ne bende e bei mayot, Onyalo yie us tiange e bei mayot. To garama oolo japur. Japur ipuro ne bei matek, mbolea bei matek, gimoro amora bei matek. Koro japur inyore, onge ber monyal neno. Penjo ni inyalo kelo mbolea kata e bei mayot. Kaka ndalo moko mane an jakom Kasukari kocha. Yes. Ne watemo mondo wakel ne jopur mbolea e bei mapiny ma dobedo history maduong' e thurwa ka. To jomiluongo ni cartel gi noterowa nyaka court. Ma court odhi ogwewa bura oko mowacho ni mano ok tichwa. To mano ne tich Kenya Sugar Board namba achiel. Ne pesa mane wan go kanyo ne gin pes ma imiyo jopur mondo gipur go tiang', ging'iew go mbolea gini go, gik mang'eny, olos go kembni, olos go nderni. Mano ne achiel kuom migawo mane Kenya Sugar Board ochung'ne. To kane gifwenyo ni koro nwanyalo kelo mbolea mwater nyaka kuonde ma jopur nitie, aina mbolea te gi pesa moko okalo siling 1800 ne giterowa court. Nogwetho oko. Ma court ogwethowa oko ma, court mwawacho ni Kenjwa ni be pek kabisa. Court gwethowa oko e tich monego bed ni marwa. Koro nwawe gi piny osiko. To de giyie ma mbolea cha mi jopur e bei mapiny to do thiro weche mag cartel gi de koro ok gihinywa. To nikech nwayie mwayie kodgi, koro giyudo ayuda ndara moro maduong' miluwo aluwa, ndara maduong' miluwo aluwa, emomiyo kata sani bech mbolea no pod osiko mana ka ni malo kamano. To obiro hinyowa nikech nachako kawacho ni sani kikomo mok iketo mbolea to onge gima iyago. Inyalo komo pap ngima maduong' kabisa. To mondo mi koro idhi yuti e pawi ni, ok inyal yudo gimoro malong'o. Ikomo kata eka achiel, tiyudo ni idhi yudo oduma moko mathindo thindo kamagi, ma bende kisuso to opadore ogusu kucho, ok owuog malong'o, wang'e thindo thindo miwa mana ni kata nyathi gweno moto sani nyalo nyalo muonye. Koro ikomo eka achiel, itur, ipuro puodho eka achiel kipuro, samoro imiyo jadhok ki 4000, jadoyo gigo te te te, mbolea be iketo kama lach. Mbolea ok iketo nikech asewacho ni beche tek. Koro idhi komo maonge mbolea. Itur gi doyo, idok kama duong', puro kama duong' gi dhok, tidhi ae gi gunia moko 2. To kare kane ikomo go mbolea eka achiel, to di dhi yudo kata gunia 15. Okay. Gavana, e donjo mari e kom mar gavana, ne chenro mag pur mag ndawa samoro ne timo maber e gwenge ma Migori. To nyaka gie sani endi pur ni endi nodhi othirno. Samoro in gi ng'eyo kuom chike kata gik manomiyo pur mar ndawa othir e gwenge ma Migori gi singo mar kelo kothe mamoko ma ne nyalo konyo jok ma samoro noketo geno gi e pur mar ndawa mondo mi gin bende giyud konyruok e yoregi mag pur, gijiwo yuto kata ekonomi mar kaunti ma Migori. Ma endi nochopo kanye? Kothe gi ne gin mage? To bende gisebedo ka gitimore e kaunti ma Migori? Okay, mokwongo pur mar ndawa oa nikech sababu madwa golo. Namba achiel, wan kaka jo Kenya nwawinjo ote kata weche moko mane owetewa gi nyiminewa moko maa e pinje moko ne wacho kaka nitie migawo moro miluongo ni World Health Organization, WHO. Koro gisebedo ka gikedo gi ndawa, giwacho ni ndawa hinyo ji, kia kelo tuoche mopogore opogore. Samoro bende gibiro ma giwach ni ndawa ni oketho alwora ma ji odakie. Ma bende ok wadagi nikech kineno tinyalo neno ni ndawa kuonde mipure yien madongo onge, ichwake gi yien. Koro jopur thoro ng'olo yien to chwako go ndawa. Kaeto bende kichako ing'iyo to ndawa ni nyaka ne wachak pure Migori chakre higa 72, 1972 nyaka sani. Ere lokruok mosekelo maduong' ahinya? Inyalo yudo ni osekelo lokruok matin. To kata kamano, nitie mier matin ma bende pakore ni ndawa osekonyogi. Inyalo yudo ka dala moro wacho ni an nyathina ni ndawa osemiyo pur ndawa natimo kia puonjego kama kama. Mier matin, ok ni mang'eny, matin. Koro kwa jumla nitie joma ndawa no ema nyocha ka gipuro to giyude pesa. To chikwa mar jo Kenya nyocha odhi oketo negi osuru mang'eny, osuru mang'eny kabisa. Koro iyudo ni kilo achiel mar ndawa odhi ong'iewe kuchocho omi japur kata ka siling 50, to i kilo achiel ni sirkal dwaro ni mondo ogoli osuru mang'eny kabisa. Koro osuru ewi osuru nodhi obedo ma kembni moko mag ndawa nodar thurwa ka. Ne nitie moro ni Alliance One mane puro ndawa mang'eny kabisa. Koro gidar gidhi e pinje moko mosuru thinie. E pinje moko chakre Uganda ka kidhi adhiya nyaka yo Congo gini kucho. Koro kucho pinjego pok oketo osuru mang'eny, gidar gidhi kono. Koro sama gidar gidhi kono, tiende ni jopurwa ma nyocha ondikore e puothe ka ni gipuro ndawa ka ema koro oyudo lal. Kech kodhi moseternegi machiegni, sama ni iriembo mago, kodhi mane onego bed ni mago koro osewilorego miwacho ni ok wadwa ni upur ndawa, waketo ne jo ndawa garama ma malo machalo kama, to wamiu kodhi ni. Mane mane ok otimore e wang' sa. Koro wan bende nikech chike moko nitie ma ok walosi e kaunti kocha, iloso gi e bunge mamalo ni, ne ging'ado weche mag keto osuru mang'eny e ndawa, omiyo jo ndawa go nodhi. Kata jo BAT bende koro noduoko garama, ok garama, namba. Rang'iny mar nyiepo margi. Namba mar jopur koro ne giduoko piny, nikech ne giwacho ni ka gindiko jopur mang'eny mabiro miyogi ndawa mang'eny, to onge kuma gibi dhi tere ndapgino nikech garama mar pidho to kendo kata uso ndapgi dhi bedo mamalo. Koro ok ginyal yudo ginene, ok ginyal yudo ohala moro maber nikech ng'ama odonjo mag ohala onego bed ni gire no more oendelea Kelone go. gimoro. Kopo ni ber bere. To ka bei midwa werogo gi garama midwa loso go giri ni koro kiter chiro, iyudo ka koro ni malo ahinya. Tinyalo wacho ni aa, mohala ma koro ok ochomo yo koro aweye. Mana adier. Koro magi gik manotimore nwa ni jondawa go nodhi kamano. To watemo mondo wakel kothe moko ma kaka mage. Kothe machalo kaka sani nyocha uneno ka nwayawo kambi moro mar rabuon. Rabuon wadwa ni ji opidhi kabisa kabisa nikech rabuon nigi chiemo, en chiemo, omit, en pesa, ma ka ng'ama olose maber, ochiek be ochiek piyo, tuoche bende othin go, to kendo ng'ato ang'ata nyalo lose nikech lope ma wan go beyo, jopur mang'eny nyalo lose, chiche bende nitie. Koro adwa ni ji opidh rabuon kaka sirikal mar kaunti. Nitie ndalo mane wajiwo kata jopur mwapogo koth marieba, mondo ogeng'nwa kech. Marieba moro manyuol mang'eny kabisa, to nyuol madongo dongo mondo ogeng'nwa kech. Nitie ndalo ma bende wasepogo nyaka koth rabolo, ok en ndalo achiel kende, en kinde ka kinde ma joma nopidhogi sani mor kabisa. Nikech koro gin gi chiemo, gin gi pesa. Nitie gik mang'eny mwasetimo nikech thuon wach ka ne en kaka wanyalo thiro kech. Koro gik mwasekelo mondo odonji kar ndawa cha, gik manyalo timore e bwo agriculture kata e bwo loka gin gik mang'eny. Awacho ni rabuon no, awacho ni rabolo marieba mane wasekelo, rabolo, kata dhok wasetemo mondo wamiye ji, mfano kama wamiye ji dhok ma inyalo nyiedhi, kata loko kodhi mondo wabed gi dhok manyalo dongo piyo piyo to kendo golo chak mang'eny. Mago wasetimo. Wajiwo nyaka ji e pidho rech gini, pidho gwen gini, ma bwo pidho gwen nitie tamna mokwongo cha, ne watemo kabisa. Nitie project moro mane jaoda manotelone, nodhi e ward ka ward momiyogi gino manyalo toyo tong'. Ne watemo loso grube grube kata sacco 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 cooperatives, gik machalo kamago, mondo ji obi kanyakla, kaeto koro imiyogi gima nyalo tonegi tong' to gichako pidho gwen. Koro mago ne gin paro mabeyo mane onego bed ni yawa mako gi lwetgi ariyo to wadhi go mbele kaeto wariembo go kech kabisa. Koro nitie kothe mang'eny kata olembe Nitie ndalo ma kaka sani nyocha waseng'iewo kata mana olembe mwadwa ni wami ji opidhi machalo kaka avocado gini, machunga gini. Gik minyalo tim makelo pesa ma koro ok mi ng'ato ywag mana ni oh, ni ndawa ne ni ka to koro sani olal. Nitie gik manyalo timo mang'eny kabisa. Omiyo nadwa nakwa jowa te ni wabed gi chuny mar geno. Kik wawach awacha ni okay, thurwa ka koro ndawa ni nitie, koro ndawa sani osedhi, koro wadwa timo ang'o? Gik mang'eny makelo pesa. An asego kwan maneno odhuro kata rabuon ni wago ni kwan ne. Ng'ama opidho rabuonde eka achiel. Kotiyo maber onyalo yudo tan 15. Tan 15. Mano eka achiel. Eka achiel. Ipidho apidha rabuon bang' dweche 4 5 moko, isinje to ogolo ni tan 15. Mano tiende ni gundni moko madongo dongo ka. Gundni madhi 15. Gunia bei reja reja. Ma bende rachnwa nikech waneno ni ma japur. Bei reja reja ma iting'o ating'a rabuondi titere dho ndara kama to johala moko biro kawo to kelo Kikomba ka. Bei reja reja mar gunia en siling 3,000 gi bathe. Koro kiloso eka ni achiel tiyudo gundni 15 to moro ka moro iyudo siling 3,000, tiende ni inyalo yudo 45,000 eka achiel kama. To rabuon ok dwar weche mang'eny, kia ni mbolea, kia ni tuo, kia ni pe ogoye, gik mang'eny ok odwar, ni koth ng'eny, kia otimore nade, odwaro gik matin. Tiyudo 45,000. Tichako ilose, higa inyalo lose diriyo, iyudo 90,000. Koro mano pesa moromo ng'ato kata mana chulo nego nyathine fees. To nikech ne en chiemo, rabuon eka achiel ok inyal chamo mitieki ka in gi familia moro matin. Koro in gi gima ichamo kacha, to in gi gima iuso. To in gi gima iuso. Chieng' mar rabuondi no oli, to bende idhi uso moro, inyalo iwacho ni iloko go diet. Idhi ng'iewo gimoro mopogore gi pesa mowuok ni rabuon. Gavana, erokamano ahinya kuom lero wach nendo. Migori County e gwenge ma Nyatike kocha nitiere pur mar Lower Kuja Irrigation. Nikech pur en gima okeli e bwo sirikal mar county. Owinjo bed ni none mondo wang'e ni to konde duto te mag pur gi eki kata jiwo yuto mag oganda nyalo konyo nade. Pur mar Lower Kuja Irrigation Scheme ma Nyatike ni endi ochopo gi kanye nyaka gie sani endi. Bende jopur mane kono nigi geno mar jiwo yuto kata jiwo ohala manyalo miyo gibed koda geno mar nweng'o margi? Lower Kuja Irrigation Scheme wan go gi geno maduong', to tabu wan ga achiel kende kende ni nyocha gimoro otimore kacha ma ok ber, nikech ka sirkal mamalo nokelo tingni mondo oyaw ne ji yore ma pi ringe ka. Kendo gikelo tingni manyien kabisa. Tiyudo ni jotelo monego bed ni ne nyiso jopiny yo ema chako go jopiny fitina matamre ma sirkal gol tingni, ma sirkal wach ni pok waneno gima chalo kama e ngima. Pok waneno. Nyocha otimore mwalo ka nyithindwa monego bed ni wang'wa makonyowa neno emochako lokore andhoke mariemb gigi ma gigi dhi. Koro wasetemo dwaro gigi mondo giduogi yawo kuonde ma pi nyalo mole mondo ji kaka jonyatike obednwa kata dero manyalo pidho Migori mangima to gi gwenge moko mokiewo kode. Puro mchele nosechako timore maber kabisa kacha. Kendo mchele mwapuro kacha kaachiel gi kothe minyalo ket kacha cha en gima nyalo loko ngima mapiyo kabisa kabisa. Nikech Nyatike en kama liet to cham ng'enyne ohero kuonde maliet. Koro ka nitie pi to liet be nitie ya kutosha. Tiyudo ka cham dhi piyo piyo, gigo chiek mabeyo. Ka gin olembe to gin olembe moko mamit ma kata sani kidhi ichamo achama olemo moro mochiek Nyatike kanyo, obed apoyo, obed machunga, kata mana tiang' kama. Iyudo ni bedo mabeyo, mamit kendo gidhi haraka kabisa. Koro pod an gi geno, jopur be ang'e ni nigi geno nikech sani koro gisefwenyo kama makosa ne nitie. Joma miyogi fitina matamogi maendeleo ka koro gisefwenyo. Omiyo mbele ka wabiro dhi taparo ni Wenge tetete kata tielo tetete biro mana ringo kochomo Nyatike, nikech Nyatike kanyo ema koro dhi bedonwa Kanan moro matin mwadhi yude michele, wadhi yude olembe, to kendo olembe mwanyalo yudo Nyatike, an thor mara ma an go neno ni ginyalo nyuolo kata kambi moro mabiyo juice, biyo juice cha kaeto waketo maber, koro wanyalo uso ne ji to gi gik motudore gi biyo juice go. Kisungu ema luonge maber ni value addition. Gige value addition go wanyalo keto mang'eny kabisa. Imede ndhadho moro. Imede ndhadho, imede bei. Koro ka en olemo to ok iuse ausa kaka en no, ikete e yo moro ma ok onyal kethore piyo, to beche koro chako medore. Idho malo. Koro mago e gik ma bende biro ndikonwa ji, nikech tich kuonde ma nyithindwa mosomo nyalo tiye bende onge. To gik ma kamago kwaloso mabeyo to biro ndikonwa nyithindo. Gavana, nitiere penjo moko kaendi, to kapok adhi e penjogo, en ni paw ndege ma Migori en achiel kuom gigo ma otimore e kinde mar thuolo mari mar dongruok mar bedo jatelo ma Migori. To maendi bende tudore koda kambi mar rabuon ma koro ne obiro Migori ma ikelo ni. Gik moko ariyo gi ere kaka nyalo loko ngima jo Migori weche mag yuto margi, ahinya ahinya mar jiwo weche mag pur kod pith e kaunti ma Migori. Okay, wati gi wach ni dhiang' onyuolo e akwadhana, nikech jomoko wacho ni wach mani dhiang' onyuolo e akwadhani, koro ambe ni dhok onyuolo e akwadhana. Gik mwatimogi nyalo miyo wayud maendeleo mapiyo kabisa, nikech nawuoye gimoro ni chiro. Kitimo gima nigi chiche to iyudo konyruok mapiyo kabisa. Paw ndege cha nyalo konyowa e tero gigewa e chiro, kendo geno na tetete to en ni nonego bed maduong' moingo ma wan go sani ni, to ber mathin moingo bedo ni onge go sik. Koro obiro kelonwa welo, to bende obiro miyowa thuolo mar manyo chirni moko maboyo. Kuom mfano, rabuondwa cha wadwa rege olokre mogo. Eta ang'e ni mokwa no ok wabi ting'o gi ndege, to kech opek en mogo mabiro wuok mang'eny, wabiro ting'e gi ndara, wabiro kele e ndara kwamanyo kode chiro. To samoro kuonde mwamanyo chiro gi, welo kata jouso go ginyalo biro gi ndege. Koro paw ndege cha dhi konyowa e yore mang'eny. Kinyalo wuotho piyo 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 to konyruok yudore mapiyo, nikech onge sama koro iketho. Iwacho ni sa en mwandu. Sama itimo nono ilal, to sama itiyogo maber tiyuto. Omiyo berna ni koro wan gi paw ndege kacha, kata othin to wan gi paw ndege ma inyalo piye kidhi kata kiduogo, kelo wendwa mabiro limowa, nikech wan gi gik mang'eny kabisa. Ok en rabuon no kende, Migori kacha cha factory mar rabuon no nitie, kichinjio mar chiaye mawuotho gi tiende ang'wen nitie, kata kichinjio mar gwen bende wan go. Wasweta tu e Suna West kacha ochiegni rumo. Ne wan gi lek maduong' ni gwendwa mwapidho kagi, wadwa ni chichgi obed abeda ka a, chichgi bed abeda kacha tiyang'o gie. Chiaye mang'eny ma iting'o gi loche kabiro koni Nairobi ka, loche kia piero abiriyo gi wiye juma ka juma, kata loche 100 gi wiye juma ka juma, bende wadwa ni ichinjo mana kacha cha to biro. Koro amor mar wacho ne jowa ni wan gi faktoche mar ero mar dhok no, mar gwen no, nitie mar rech moro ma bende nwayudo, ne en program moro machon, en Rongo, to nwayude koro sani waseketi otiyo maber kabisa. Ma jopur ma opidho rech nyalo mako amaka rech gigo te dichiel to gitero e chiro ma ginene, gitero kar rech no Rongo kacha cha. Koro moko ma bende wajiwo, nasewacho kata dhok minyiedho, kata kich mwamiyo ji, mago chirni te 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 mantie. Omiyo joma biro manyo chiro gi ginyalo biro gi yor ndege, Odhi olande pap kacha cha, kaeto oyudo ofise wago mapiyo piyo to penjowa ni to adwaro mor kich kama. Be wanyalo yudo to wanyise. Okay. O, samoro adwaro rech kama, amanyo kata an ring dhiang'. Koro wadwaro ni gigewagi, ka en ring dhiang', wadwaro ni wago lek ma mbele kabisa. Kata kaka wanyalo terogi e chirni maoko, obed kata Dubai, pinje maoko go. Right. Nikech kuonde ka otuo, to joka dwaro chiemo. Okay. Governor, amor gi twak, mosna jatelo kasto penjnago ni jatelo ni thurwa mwalo Komenya. Kama lowo pod thothie ma jamni ema langnie, bende nitiere gima inyalo timie mondo mi okony mar jiwo yuto marwa? Ma Olala Julius Nyakwara Ndama, chairman mar chairman wuod Ongito Komenya, wacho kamano endo. Governor, kidwoko mana mano endo gie sani endi mondo mi wang'e ni to gik machalo kamago eko inyalo konyo nade? Inyalo jiwo jopiny e yo machalo nade mar mondo mi gijiw yuto mare? Okay. Nitie gik mabeyo manyalo bedo Komenya. Mokwongo ni Komenya ka intie dhaora, owadwa nong'eyo dhaora kichomo ma Obote Kwachgi nodake kocha, nyalo chiego tiang' kabisa kendo gisechako puro tiang'. To gik machalo marieba rabuon gini chiek achieka Komenya maber kabisa. Koro rabuon kik wakaw ni joma chiegni gi factory kende monego bed ni pidhe. En gima onego bed ni oganda wa te pidho nikech chiche koro nitie. Kendo ila rabuon mwadwa pidho ok en ila rabuon moro ma inde wasebedo kwa pidho chon cha. Wan gi kodhi manyien. Ma kodhi ni wasechako loso gimiluongo ni nursery. Nursery tiende ni kama ikete kodhi, kaeto ikawo kodhi no imiyo jopur. Wasechako loso Nyatike kocha, eka mang'eny. Okay. Koro kanyo mwadhi wakawe kodhi, to wamiyo jopur nikech jong'iepo kata chiro mwadwa tere rabuondwa ni, gin gi aina rabuon ma gidwaro. Alright. Ok en nyamuogo ma wan go sani, kata nyatonge ma wan go sani ni, en aina moro maber kabisa ma chiche nitie nyaka pinje mag wasunge kocha. Koro ok en mana chiro makani kende, en chiro nyaka kocha. Kendo kata joma biro donje, joma nyalo winjo wachni machak donje sani, gibiro yudo pesa mamako dho joma pod ong'eng'. Nikech nitie jomoko marito ni wadwa rito mondo wane kuma gini dhiye. King'iyo ang'iya athecha kama, ng'ano mabiro bedo ni wara wara rabuon ir jopur kama, to tera tera direct kata mana chiro moro Dubai kocha, dhi yudo pesa. Okay, Governor, thuolo marwa winjo ka osechak nyisa ka ni ng'adore, kendo daher mondo mi apenje penjo. Migori en county mokiewo gi Tanzania, kendo nitiere mwandu moko mawuok kata mana e piny libamba ma Tanzania. Ere kaka inyalo jiwo jo Migori mondo mi kik gikaw mwandu mawuok e pinje maoko, kata obedo ni tudruok mag pinje to bende en gima ber, to winjo bed ni magi inyalo kata mana los Migori, nikech kopim kata mana weche mag chal mar kor lwasi ma Tanzania, ahinya manitiere e kind tong' mar Kenya gi Tanzania, ok opogore ahinya gi mani Migori. Nang'o ok wanyal jiwo jopur mondo mi otim maendi mapiyo piyo kokalo kuom apisa magi mag weche mag pur manyalo nyiso jopiny ber kendo luwo gik ma gipuonjo jopiny mar neno ni gigo timore? Tamo gi tek. Ineno sani kaluwore gi chike mwaketo moyiene ji dhi kata ng'ado boda, ka gidonjo kata ka giduogo, jo jirani go bende donjo kata ka duogo. Chik mar Kenya oyienwa timo ohala kwa ng'ado boda wa kama. Koro kaka sirkal ma Migori ok wanyal tamogi, to gima watemo ni mondo watim en ni mondo waber gigewa mondo lomb wengewa kabisa. Koro kik wadhi e mek joka. Kuom mfano, inyalo yudo ni jo Tanganyika uso odumbgi e bei mapiny. Koro jogewa dhi ng'iepo kocha cha. Nikech bei ma kocha ni piny kabisa. To nawacho gimomiyo bechwa ni malo. Bechwa ni malo nikech opurna gi garama mang'eny. Ok en makosa na kaka japur. Wuon tinga obiro en biro keta keta ni tinga kopuro eka achiel to chajo siling 4,000. Komiyo mbolea 7,000. Koro pur dichiel machak yor osekawa siling 10,010. Kaeto mbolea bende mondo ati gi mbolea 2 bende koro 10,000 2. Pok adoyo, pok aritho. Koro chuna ni kaluwore gi garama mochanda ka, chuna ni koro gigena gi nyaka go e bei mamalo. Mamalo. To ja Tanganyika to Iyudo ka mbolea ne beche ni piny. Okay. Pur cha bende beche beche ni piny. Koro usa usa gigi ma ok oyudo lal kata di. Omiyo tamo ja Kenya ni koro kik idhi ng'iew oduma kocha tek. Okay. Gin chike ma nyaka losnwa alosa o, e sirkal mamalo gi e mondo bei go odog piny maber. Bech mafuta kik de japur. Bech mbolea kik de japur. Okay. Kaeto ok wabi dhi kucho. Gavana, kuom thuolo duto te ma isebedo e kaka gavana ma Migori, jopiny dendo ni Obado sirikal matiyo. Sirikal matiyo nyiso ni isetiyo jopiny kendo giseneno olemo ma samoro ne ok gineno e kinde mokalo. Koting'o koda ka kambi mar rabuon ma koro biro e kaunti ma Migori. Ma endi dhi jiwo yuto mar jopiny kaachiel koda bende chuogo thuolo mag tije ne ojende mawuok Migori koda jok manyalo tiyo. To nitiere wach moro achiel ni kaka jatelo, in gi paro mar ng'iyo ni to sirikal matiyo dwa ni owen sirikal ne ng'at machalo nade? Ok ni ne ng'a, ne ng'at machalo nade? Lek mari kiweyo sirikal, owinjo bed ni iweyo sirikal ne ng'at machalo nade? Nikech in gi gik mane owinjo bed ni ichopo, made yieni mondo mi ichak idog kendo kata mana tam machielo. Diwacho ni magi gik ma koro adhi keto maino maga mondo mi achop ne oganda jo Migori. Mana ka watieko, ma, second matin kende. En gombona ni kane Nyasaye oyie to wayudie ng'ano manyalo chopo lek moko manyocha waseketo kacha manyalo guro jopur kendo nyalo bero ngimagi. Kuom mfano niwinjo kawacho ni wadwa ni mondo watiek kech e dierwa ka. Koro nyocha wan gi mpango moko mag miyo jopur mbolea gi bei mapiny, miyo gi kothe machalo mag rabolo ginigo, jiwo gi weche mag rabuon ginigo, miyo gi dhok ginigo. Mpango machalo kamago, miyo gi koth rech gini, chiemb rech gini, mpango machalo kamano, ng'ama nyalo biro kaeto dhi kodgi mbele ema do bedona maber kabisa. To ok ng'ama biro gi paro moro ni gik mo, gimoro amora manyocha Obado timo ka rach, koro oruchorego ochako manyien. Gigo e nenona awuon awuon, taneno ni gin gik mabeyo ma kata jopur moko nitie mosegolo neno mawacho ni gigo ber. Kuom ranyisi, sa ma awinjo kiwacho ni ng'ado. Sa to koro ng'ado wa Nitie ndalo moko nwadhi e show. Koro japur moro biro gi dhok ariyo. Biro gi dhok ariyo madongo maromre minyiedho. Koro ochako pimonwa kaka en dhogenego, gima nomako go dhowa momiyowa mor kabisa. Kendo wach ni adwa ni anuoye anuoya. Nokono ni en dhogene ok nind e ginene e lowo, dhogene nindo e mattress. Oherogi kabisa. Kendo okonwa ni nwamiye achiel to achiel ong'iewo. Koro wago gi to, wabedo gi to, to ere kaka ing'iewo mae muda mathin ni? Koro chako gonwa kwan ma then cha miye, kwan mar chak. Then igolo lita 10 gi wiye, to lita ka lita kia siling alufu, siling 55 lita ka lita. Koro wayudo ni ng'ani ne nyalo yudo siling 500 odiochieng' kodiochieng'. Tiende ni dwe en gi 15,000. Watieko gavana. Koro bang' dweche moko kia auchiel en gi 90,000 monyiedho chak. Orome ng'iewo dwasi. Kendo konwa ni en koro tinde ok onind kech, kata fees ok chande. Mano gima beyo, magi gik madwaro ni ng'ama biro kawo bang'a oendelea gi programs machalo kamano. Kik obed jajendeke moro mabiro gwe gigena, keyo, keyo, keyo mel ni gigo bado gi richo. Nyakwar Mogi kaka iwinjo no endo mano bende ma koro kelo e giko mar twak marwa mar rameny piny. Kawuono wamenyo Migori ahinya ahinya to kotenore koda weche mag pur kod kaka jopur nyalo jiwo yuto margi e weche mag neno ni gibedo gi pur manimba magolo kech e dier oganda kendo bende miyo yuto mag jopiny bedo mongirore maonge achiedh nade kata ngaje maka kod kacha. Nyakwar Ramogi, gie sani endi watieko gi kanyo endo nikech ma koro sa mar yawa mamoko mondo wawe chenro mamoko odhi nyime kokalo e Ramogi TV. Erokamano ne gavana mar kaunti ma Migori Zachary Okoth Obado kuom yudo thuolo mar biro kendo twak kod nyikwa Ramogi Ajwang'. Pod wabiro luonge kuom thuolo machielo mondo koro nyiswa ni to chung' mare weche mag siasa nikech oliekonwa ka ni ng'at modwaro ok ng'at magwe gigene ka rucho rucho. Nyakwa Ramogi nyaka kendo e thuolo machielo ber gi thuolo makare kimedo chiko iti kendo ineno Ramogi TV. Nyinga en George Bati.